Gipod gisik gineno mana ni mine ok nyal, mine ok nyal. Bas maendi en ng'at achiel mong'eyo ni mine kobet kamoro to gimoro bedo maber. Mano emomiyo anyisi ni siasa kowacho ni lokore odiochieng' mowacheno emolokore. Onge miriambo kanyo. Kendo kowacho ni odhi tiyo gi ker, to odhi tiyo kode ma en onyalo mana kelo wach ka ker koro ok tim gik moko ma owachogi. Ka un joma beyo to uluoro ng'ato to uneno ka odwa promise gik moko mok nyalre, uluonge to uwachone ni ah, gik mi promise gi ging'eny ahinya to ok ginyalre. Promise moko ma inyalo timo mondo mi kik ji neni kaka ng'at ma wuoyo awuoya. But gima ang'eyo ni e Nyanza kaendi to anybody ma o promise gimoro ni dhi timore, to ka entie power to dhi timore. Siasa osemana lokore. And wi ji be ok wilga. Ing'e ni chien kacha cha nyocha waneno marach gi jowa moko. Nikech ne waneno ni koro gin giwuok giwewa, koro gidonjo kacha, to giwacho ni gidhi kelo development, development. To gin jomoko ma samoro noyieri, onego bed ni in gi pesa, ma in emi make, in nyaka gi committee. And committee ni ema make decision. To in iwacho ni idwa dhi omo, idwa dhi kelo. Gimonego bed ni timore nikech constitution wacho ni mano emomiyo yieri, in gi pesa kanyo, kendo onego bed ni kelo gigo. Koro Pamela, gibed Adwa wacho ni ni gima, yes. Gibed gi lokruok machal nade nikech ka gin jotelo mano yier ne gitiyo gi jatend piny Kenya William Ruto kinde mokalo kaeto bang'e oduogo kon gi kanyo ni ooyo un una ndhoke. Sani koro ma ji te odonjo iye ka ma koro tiyo kod jatend piny magi ne jo ODM nomigi kum mopogore opogore nitie mano onego mi fai nitie jogo mane onego bed ni iriembe chama e kinde kama gintie gi jakanyo mar ODM bende tine e kaunti ma Kisumu. Jok ma kamagi iparo nade orang gi gi wang' mane ka koro sani ji te osedonjo kar ka en broad based ji te odonjo iye kanyo koro en mana mor gi ilo duto kirwako jatend piny Kenya. Odhi bedo gima chal nade kapod iseyo moko kuom gi ki imako gi ni un ema nukwongo dhi kucho wan wabiro mana bang'e. Pod buchego onego bed ni dhi nyime koso rang gi gi wang' mamuol ka siasa ni lokre mana katieko kodi mondo mi aduog e studio koni. Erokamano ahinya. Jogi nowuok chon kapok jatendwa onyisowa ni watim kama. To gima aherogo ODM party ni gi, gi, ka nineno ka ni itimo makosa moro nikech kaka ne giwuoyo ema nok ber. Inyalo dhi but inyalo ling' aling'a. Nitie jok moko ma be nodhi to giling' ok gilos. But koro nitie jok moko ma koro ne thiano ne nyaka oganda wagi. Githiano ma koro ne nenore ka gima koro party ni en ga party moro marach moro ma koro ok. Koro magi wacho nyaka ni gin koro gitiyo gi joka ma kata ka jogi vote e parliament to ok gi vote gi jo ODM, gi vote gi joka. Ing'e ni mano ne en makosa. Ka party moro keli, nyaka ibed loyal e party no. Ma kowach ni gini wan kaka party ni ok wadware, to ok itim. Mano ne gitimo makosa. And nyaka gindik barua ma ginyis party ni ne watimo gini oko mar chik mar party wa. Wakwayo ni mondo ung'uon-nwa. Party ng'uonoga. Party ng'uonoga. Party biro ng'uono negi. Basto wabiro wuotho kamoro achiel to wadhi kamoro achiel. En mana ni koro japiny to ok bi trust gi ahinya. E, japiny ok bi trust gi. Kik awuondi ni japiny biro trust gi. Japiny ok bi trust gi nikech jopiny ne nigi geno kuomgi to ne giwuok ma giweyowa ma koro gikalo akala nyaka gik ma waneno ni gimukalo ni ok en gima ber. Gini mukalo ni dhi hinyo japiny to gin gin gikale akala ma ok ging'iyo ni to mahitaji mar japiny to mahitaji mar party leader wa osewuoyo mowacho kama to un utamoru gi gini. Erokamano. Gindik apology letter gitere party ibro ng'uon negi party ng'uonoga mondo wawuoth kamoro achiel. Erokamano.